Une wang seche chenro mar buch jopiny wantiere gi wendo modhial kaendi Charles Owino en jatend dag tudruok mar serikal kata NCC mar end Safina Party. To kama na nyako miwa sechegi. Charles abro chako kodi wach mar golo Rigathi Gachagua e ofis ni ineno nang'o? En gima ber kose en gima rach? Ng'eyo. Wan wadwaro every time kaluwore gi demokrasia ma wan godo nyaka wabed gi sirkal. To constitution marwa wacho ni nyaka wabed gi president gi jalup mare. So kata ka Gachagua owuok pod nyaka wabed gi deputy president moro. So owuok ok owuok nyaka wabed gi deputy president, but gima ji dwaro en ni ker gi jalupne ber ka gin joma winjore wach joma tiyo kamoro achiel. So kad tiyo kamoro achiel otamore to sirkal nyalo bedo gi shida mang'eny e dongruok mar sirkal. Nwach gik mang'eny ing'e ni jalup president iwacho ni president in waiting. Jalup president nyalo bedo president depending on circumstances. So gima ng'eyo en ni whether Rigathi nitie or odhi but nyaka wabed gi deputy president. Kod en gima rach kata gima ber to koro ok lich ni. Ing'eyo sirkal en mar ng'ama oyier mondo obed ker. Mane sirkal iloso sirkandi, ibedo gi jalupni, ibedo gi ministers magi, iyiero jotije mag sirkal mondo itigo. Mano iwinjo kiluongo ni government mar ng'ane. Omiyo ma en government basically mar Ruto. So kako bro tiyo motieki kaluwore gi wach mar uchumi mar piny, security mar piny, dongruok mar piny, e kaka ji bro value chieng' moro kotieko tich. Iwinjo ka ji mang'eny pod wuoyo kuom Kibaki. Iwacho ni Kibaki notiyo maber, uchumi nodhi maber. Iwinjo ji mang'eny be wuoyo kuom Uhuru ni Uhuru nokawo loan mang'eny omiyo wabaden otimore nade. Omiyo kata mana ker masani kaluwore gi kako tiyo kopo ni wuoyi ni odhi to kelo ng'ato to tiyo maber to bedo abeda gi historia maber. To ka wuoyi ni odhi to kelo ng'ato to kotiyo maber to nyalo miye bende historia malach. Omiyo wan kaka jopiny kaka jotich nanga wan ok wadwa donje e ng'iyo mar wuon piny gi jalup mare. Nwach mokwongo sama iyiero to uwinjoru ni wadwa dhi tiyo kamoro achiel, uringo gi ticket achiel. Omiyo kukosana in the process wan gima wadwaro en mondo sirkal oran mondo tich odhi mbele. Okil gini en gima ber koso oyo nikech nitiere joma wacho ni chal ka gima iweyo jalup jatend piny Kenya gi wich liech ni kore ene machalo ka gima ene mokelo kethruok te mosebedo. Ing'eyo ni gima timore kae en ni Ruto manyo legitimacy. Otemo dhiro ne jomoko rem mare. To rem mar Ruto ni jenzi nosegole oko. Bo fwedho ni ng'ani tich osetamo. Koro nokwongo wacho ni cabinet mare mane rach, bo dissolve cabinet. So jopiny nokowinjo wachneno. Legitimacy momanyo nokoyudo. Odhi omo Baba Raila Odinga mondo tae. Baba be okomiye legitimacy manodwarono. Kidwa king'iyo Raila en kama en nus koni en nus oko. Koro legitimacy no pod onge. Koro sani not ne giparo ni ka giwito Gachagua mondo jopiny ke Gachagua be ji ok ohero en ng'ama timbe ne osebedo magalagala. Giparo ni mae nyalo kelo jopiny koro umiu target ng'amu geto mondo jopiny omor ni oriemb ng'ama duong' e tich mondo Ruto legitimacy. Ok bitimre. Koro gima duong' kata king'iyo sami dwa gol Gachagua ni. King'iyo gik mondikne ma National Assembly ondiko. Tipimo gini magi bende gin adier gik minyagolne godo jatend piny kata jalup jatend piny. Nikech en ground miluongo ni gross misconduct. Ok misconduct. Nyaka obed gi misconduct ma gross marachie moloyo. Tachiel kachiel king'iyo gigi te ondik ne Gachagua gi chik. Ok ane gima constitute gross misconduct. Nitie madongo malich ma Ruto osetimo. Madine bed ni en wach mar sheria. Ruto madine nitiere sani bao doho gigi. Nikech nitie yawuoyi manosenegi. Nyaka Rex wuod Karachuonyo notho basani lo. Nitie yawuot Alego siaya moko yawuoyi adek manoneg bende mana siawa ninde bao sani. Wan gi joma nomaki. Joshua Okayo wuod Luo ma en president mar
jopuonjre mag sheria nomak bowit mana Maragwa River. Bob Mjagi gi Lange yawuoyi ariyo ka nomaki to nitie yawuoyi mang'eny magi mana joma nyawacho machuok. Koro king'iyo ni rach mosetim ang'ama kelo Adani Kenya ka ok en Gachagua. Magi gik ma jopiny ywaknegi. Ng'ama okelo Shii gi Sha masani itime yo marach ma jopiny winjo rem. Nitie joma nyako osetho nikech ok ginyal yudo dialysis sama ne dwaro mondo giyude ni. Nitie ji mang'eny man gi tuoche mag del mok nyal yudo services e apise mag osiptande mag sirikal kata ma private nikech NHIF magi nok ti. Koro ka nitie ng'ama onego bed ni golo sani gi pacha en William Ruto. To ok awach ni Gachagua ber. Gachagua king'iyo rach mar Gachagua gik mane Gachagua osebedo katimogi te notimogi kopuoyo godo Ruto. Gachagua nowacho ni pass finance bill kendo wacho ni joma ok bi wabunge mag pass finance bill ok biro development e constituency magi mago dong shareholders. Gachagua nochako wacho ni sirikandwa ni ok odwa Raila gini ok odwa ang'o akendo nyaka mtego ogeng'o. Ng'ama nolombo ga sechego ne en Ruto. To gigi notimore higa achiel mosekalo. Jok mane pamo ne Gachagua sama nowacho gigi ne gin Ruto gi Lange. Sani koro nikech imanyo legitimacy ne sirikand Ruto iwito Gachagua oko. En bo dhi adhiya wacho no dong en bo dhi tich osetame ne gitiyo marach gi Ruto. To an gima wacho en ni kata Ruto ne owuon gi dhoge ma miriambo no en bendo dhi nikech shida mwan godo e Kenya ka gima kelo chakruok mar shida te mwan godo e Kenya ka en gima iluongo ni gowi mabandia. Ji nokawo gowi gi nying jo Kenya to ji pod kawo gowi gi nying jo Kenya to gowi no onge project mi nokitimo godo. Gowi no pesa ne moko ok chop Kenya kae. To ng'ama sign gima iluongo ni presidential warrants mondo sirikal ochak expend pesa en rais ok en deputy mare. Koro anano ni maine matero Ruto moluoko nyinge. Gi Gachagua ni. To Gachagua to osedhi ok ane ka nitie nafas kuma jogi dhi rese kendo. Owino jatelo temo loso nyinge kaka okil wacho ni. Okil ing'en jasafina. Ng'en ng'ato kosebet e opposition or prepare to take over government. Nitie gima owacho ka owuoye gimoro ka ni social health insurance fund. Ing'en okil in ka ng'ama okil idwa ni sami ing'en muda in muda lekwa. Lekwa en piny malich. Piny jo Karagai. Mane kama ni ipidhe yowuoyi. Gi mon. Kane pod wan imbo. Omiyo jalego in gi an. Ojo malich matamre gi nono. Kata mana Raila maluo hero en mano kewa. Omiyo kwa bet ka wadwaro ni wawacho gik moko motegno man gadieri. Akwayo ni mondo inyis jokanyana ni mondo ji oringo dhi o register gibed gibed members mag social health insurance fund kata social health authority. Gimomiyo wadwaro ni mondo ji o register en ni sheria no osekalo omiyo koro waonge gi NHIF sani wan gi social health insurance fund. Sani ne ji milion 9 ogol e social health insurance national health insurance fund NHIF to ter e SHA social health authority. And inongo ka ji mano obedo moved gi ng'eny gi ok gidhi gi families gi. Idwaro ni mondo kisebedo moved or kata ki register tidhi nyaka gi family ni. Mbele ka ni idwaro ni mondo ibed gi kikonyuomi nyaka ibed gi marriage certificate nyaka ibed birth certificate to no duok piny matin ni kata chief nyalo ndiko ni barua ma ng'ato gi chiege dala mondo rwak e system no together. Ting'e ni ka ok ondiki kata ka ok ondikori i social health ok indiko family ni tindikori wuon kidhi ok inyal yudo chief. Omiyo okil daher ni mondo nyis jalego gi joluote ni onge gima nyalo biro manyien manya bedo maber odiochieng' achiel but en ema koro wan kode. Omiyo wa encourage ji mondo ji obed registered. Ka ji obedo registered nyiso ni sama koro sirkal biro oro pesa e health centers kaluwore gi population of jomotimore nadi mondikre. Koro wa encourage jowa mondo dhi ondikgi. Mar ariyo, president nyaka los nyinge okil. Onge ng'ama nyalo bedo jatelo ema itam mare mokwongo nyaka tem mondo los nyinge. Amor kiwacho ni nohol pesa mang'eny to gima pesa ni otimo onge. Wate wang'eyo ni wasebet ka sirkal thagore gi chulo gowi wik ka wik. Sirkal chulo karibu sirkal nyaka many karibu bilion 40 machulo gowi
ing'eyo ni kata mana gowi mane maduong' mar bilion 2 manyocha sirkal ochuno en gowi ma jomoko be wacho kata ni gima ne pesa no timo gi kia Auditor General nowacho mano. To waduto at the end of the day wan jo Kenya ok oripo waketh pinywa niwach walarore ka ng'ato oseyier ofis to wamiye nafas to tieko tam mare. Gimoro be no encourage jo Kenya ni jo ka ombulu jok makoro wang're ni Gen Z matindo gi ka ombulu to gibe ka gibiro gibed kaka wan wach wan gi Okil wan jo ukabila inongo kwago kura to ago na kura ne kabindwa mawano gima pok olokore ukabila no pok olokore be ng'e ma pod en kaka ne magada wach mar Gen Z mowuok sani mane giwacho ni gin kabila gi kia ne nitie miluongo ni common enemy but ka kuri tero ji no jo Kenya podi no dhi go kura to ji bro mnago mano miyo jo ng'ato wacho ni Mount Kenya oken Okuyu Mount Kenya en oket nying Kenya e godno oken Mount Okuyu en Mount ango Kenya so gimwan wawacho en ni kaka president obro tema mondo olos nyinge rach mar ng'ato loso nyinge to onge but ibro pime obro bedo gauged kaluwore gi kaka otimre nade otiyo ne jopiny omiyo gima nyalo wacho en ni ji te kaka jo Kenya Okil oyiene wacho oja party moro oyiene mondo campaign but Okil sami campaign to kik iketh gimoro manyalo miyo dhano safa makiny kelnwa shida mano miyo kata ka Gen Z ne demonstrate no wacho ni at the end of the day constitution wacho ni yo minyalo golgo ker en mana through ombulu ok wanya bukre ni wadwa golo ker gi thuon office as to king be ne giwacho ni gin faceless gin nameless koro kata kigole to ng'ano makawo piny onge ng'ama nyalo kawo piny omiyo jury tarit nyaka higa mar 2027 no gimomiyo wan gi multi-party democracy en ni ka gimoro timre marach you are allowed to say it niwach mano be manyalo tero ji to speed to ensure ni nitie balance ok wan kod chon before 1614 ne wawacho ni wan gi gimiluongo ni state of nature maka koso ni wagore agoya ne onge ka police ne onge court ne onge sirkal to ne nitie gimiluongo ni the Treaty of Westphalia mano okelo arms adek gi okelo state nokelo gimiluongo ni state sirkal osekelo sirkal to kelo doho judiciary to kelo executive kama president nitie obila to kelo bunge miluongo ni parliament mondo kel gimiluongo ni balance of what power makwako sana itera ka yore ma ji dhiye koro ji gore wadak kaka animals ma simba riembo manyo wadgi to chamo so gima timore en ni wan gi systems ma must work do parliament nigi tije judiciary nigi tije executive nigi tije ng'ama wacho ni ka executive to marach ni to uma mano to onge but nyaka wa support sirkal by all means mondo kata ka chiemoro sirkal moro biro kata ka sirkal mar gi wegi ema biro higa mabiro ripo gibi kik gibi sirkal to ginwang' niya ni yore ne ji owang'o lam te ne ji oturo gik moko te ne ji oketho gik moko you start afresh nyithindo ok dhi e school sani neno Haiti nyithindo ok dhi kata ang'o ok dhi e school omiyo ok wanyal chopo that level wewe neno Okil gini en loso nying kosen koso bidhruok e siasa kosen mana ndhoga nikech jatend piny Kenya ema nochung' malo kawacho ni anto jalupna ok ne kale gik moko mana kale koro joma seyo gweno to seyo gwang' wacho ni koso jalupe mane rach nikech nokoso bidhruok to koso jatend piny ema rach nikech koro ndhogo wadgi aneno ni jatend piny ondhogo nyawadgi nikech gik miwacho ni Gachagua kaka nakodi magi gin gik ma Gachagua ne timo mondo lomb godo Ruto ema ne beneficiary magigi sama nowacho nokelo Raila Mtego e State House ng'ama norito do notemo mana rito Ruto Raila kone chal mana dui sama nowacho ni Mount Kenya ka indi wan gi shares gipogo piny ka dwarore to wacho ni ane kiongozi mar Murima do nowacho man Ruto bed mos king'e ni kuchi arito di koro en ng'ama gik making'iyo gik mani ng'ane motivo momiyo notimo gigi ne en mar defend Ruto to kuma pogore gi wadwa Charles na chiel ing'eyo ni sama kata wacho ni SHA gi SHIF nigi shida sama idwa roll out program maduong' kama onego bed ni iseketo gimiluongo ni transitional mechanisms
madhi neno ni sama wawuok e SHA kwa dhi e SHIF ni. Nitie jok mane tiyo wawuok e NHIF kwa dhi e SHA ni. Nitie jok mane tiyo gi NHIF gi. Jomoko kuom gin joma tuo malich. O en tuo ma ken ng'ama ne dialysis amodhi mane bag wik ariyo kata adek moko. Nyaka odhi me dialysis no. Ma kok odhi. Ng'ani nya wito ngimane. To ngima mowit kata ken ngima achiel. En ngima ma ok nyal yud kendo. Koro an awacho ni Ruto tich osetame. To kara sama wakosoa Ruto di. Wan ok wach ni civil service mar Kenya ogore piny nokwadware. Kech structure mar sirikal men civil service institution magin odogo. Wan pok winjo kata kabiro ka wacho ni Martha Koome otimo gimoro marach na gora kode. En kaka civil servant. Pok winjo ka winjo kana wuoyo kata ne ati PS moro. Ana wuoyo ng'ama piem kode siasa. Mane kuma policy ma structure mag civil service gi di implement ga. Ng'ama otelo ne structure no en ng'a. Ng'ama set out policy mag sirikal en Ruto. To Ruto ni gimotimo ne jopiny. Yeni lit na inya kata kaya ni WhatsApp na sani kawuono. Jok moseketa mane grube. Ma ywak mana ni awa wuonwa ni tuo, minwa tuo, wadhi ang'o NHIF ok ti sani onyiso nyaka wachok pesa. To magi gin dhano madier. Ng'ato nyisi kata kripa na riambo, wami pichni mage, anyisi nyingo hospital mentiere, churu kata hospital kanyo direct. Jopiny inyore. Koro kani do wuok e NHIF kidhi e SHA. Ne nitie mechanism mane giketo diere ka ni wadhi transit nade kwa wuok koni to wadhi koni. Mondo jok matuo madwaro thieth. Ng'ani kotho kata chienga koro gino tiyo maber ok bi konye. Kech ok en jogi nok chul ga NHIF. Ne gichulo ga NHIF. Ne gin up to date. En sirikal ma wuok e NHIF kadhi e SHA gichi. To wawuoyo kata jok ma ondik jo JSS, nyithindo matindo ma ipuonjo JSS. Gisani kata structure mar JSS no ng'amunge malong'o onge. Jopuonj mag JSS mang'eny pok ondik tich. Mano kawo yaka interns. Ng'ato somo nyaka university osebedo oko higni 15. Ichule siling 17,000 kende. Dine bed ni sirikal biro gi mpangilio. Mano en Ruto. Mano wacho ni en Ruto. Ok abi blame Gachagua. Nikech ka jodhi e cabinet, ng'ama chung kotelo ne cabinet, ma chair cabinet no, en Ruto ok en Gachagua. Koro shida ma jopiny winjogi, lit ma jopiny winjogi. Ng'ama ochung ne litgi iluongo ni William Ruto. Ma en jatend Kenya Kwanza. Mage jok mon wagorego. Wan ok wapiemre teko gi amri jeshi, ok wapiemre teko gi judiciary. Bok wadech kata gi Wetangula. Bunge jopiny nosetiekre godo. Koro gimonego bed ni wanyiso jopiny ni gimoro amora mitimo e piny ka. Kenya ka. En gimonego bed ni timo mar gero japiny to the best interest mar japiny. En ber mane mar japiny morango. Mara sami wacho ni koro wadwa discuss bunge ka. Wadwa discuss golo Gachagua oko. Tipenjori niya, to golo Gachagua oko ni to dhi konyo jopiny gang'o gi sani. Ber mane priorities kwang'iyo. Kawuono jo bunge no dhi e bura. Nok giyudo kata quorum ji 50. Nyoro sami golo Gachagua ne gin karibu ji 300 gi wiye. Ang'o momiyo sama gini pango kombe mag gi malo ka to quorum ne yudore. To sama bunge onego bed ni bet piny mondo wuoye gi mar jopiny ni gionge sama ji tho e hospital. Sama dekteche dhi e strike ni. Sama Dani kwalo airport wani. Sama chief gi SHA osefail ni. Mage gik ma jopiny odich godo. Kiseneno ni priorities mag jopiny ni maber. To Ruto nyalo timo gimodwaro. Onya appoint kata mana wadwa ni. Jana nyiso ga joluo mane UDA. Ni sama udhi support UDA ni. Kata jo ODM modhi tayo sirikal konyo Ruto tayo sirikal magi. Ana penjera ni to undu dware ang'o? Udwaro mondo yud maru mar kombe mubeteno. Koso dwaro timo tijni mar konyo japiny. To gin minimum mage ibu penjo Ruto ni wanto mondo watate sirikandi ni ora ni timno projects makama gima ithurwa. To kama nok nyalre. Ana sichiura. Ana wacho ni ng'ama napime godo president deputy president en Gachagua. To chal mabinda lego eroseire. Ore joge mariembe an poko chao matir. Kech debe na piem kode no biro debate kode ka jopiny no mana giwangi ni ng'ama wuoye gima affect the people's agenda en mana Willis Otieno ni. Gachagua wasetiekre go. Koro dhi omanye kendo ng'at machielo mopanya miye legitimacy. Ana nyiso Charles Gini. Joma ne UDA. Ente sante jatich sirikal ok anyalo wacho ni UDA. Jo luo mane UDA ka nyisuru mondo mi running deputy. Gisani ma sirikal osewuok. Kama nok nyalre to waduogo wapenjre ka joganda. Nito wanto wanyalo chopo nade kumo ni chudho mantiere ni wuok chudho ni nade wachope point B. Kik bed ni wa support ng'ato ni awadhi kodwa nyalodia. Kech kane ng'iyo bunge nyoro joma ne wuoyo motegno magihero mo Gachagua ne mana jo ODM. Be ng'eny mana joluo MPs. Gidhi yudo ang'o e gini.
nikech golo Gachagua tok dhi tatua gowi mabandi ya Ruto kawogi gope mabandi yake nochako kawgi gi Uhuru Ruto nende jalup mar Uhuru to gi sani kata higa ni bang finance bill nobedo impeached Ruto nowacho ni an adhi kawo gowi mar 1 trillion 1 trillion noago kanye project mane midwa timo gi 1 trillion nyiswa ndara mane midwa geri mondo jopiny mawuok e gweng'no odhi obed kanyo kaito tingni mabiro loso ndara nikech gope mabandi ya majogi kawogi e gima hinyo japiny ni kabisa nikech nyiso ni pesa ng'ato kawo gowi mabandi ya gimomiyi en responsible machulo gowino to komiyi project ma gowino dhi finance koro mano hinyo jopiny ahinya Ruto mochung'ne mano okilana hero dwoko gik moko with facts gowi manche Ruto dwa kawo mar 1 trillion onge budget marwa ma 2022-2023 Uhuru nokawo 1 trillion budget marwa ma 2023-2024 sirkal nokawo 700 billion less kod 300 billion manokete less gi 300 billion projection mar 2024-2025 nyocha en ni sirkal dhi kawo 500 billion reason momiyo mano ne timore en wach finance bill ma 2023-2024 ne nitie adjustments mondo waboro locally more than external bill finance bill mancha watimo mancha bedo rejected ni bende dhi miyo koro wadhi kawo 500 billion sama ne finance bill obedo rejected ma sources mag funds otamruok ema koro Ruto wacho ni kaluwore gi projection marwa because finance bill koro onge wabro bedo gi huge budget deficit yake dhi kawo 1 trillion omiyo joma dwaro sirkal kako wadwa gisoko gifail gitemo all means ma ginyalo goyo go sirkal piny mondo ginuang'go excuses wach koro pine kowuondo jopiny ni Ruto ne dwa kawo 1 trillion mano ok en adieri an awacho gigi kaluwore gi facts kendo awacho maler Otieno ni 2023-2024 ne waduok 2022-2023 Uhuru nokawo 1 trillion 2023-2024 nodok piny to 700 billion nyocha nodhi dok piny to 500 billion nyakancha jiyo mak mana nikech finance bill nogore piny koro biro 1 trillion omiyo gowino ok inyal wacho ni en bandia junior secondary school ok okel gi Ruto kikawo sirkal gi strengths gi weaknesses magi ok inyal kawo sirkal tiwacho ni ne nitie gowi kod ringo from gowino junior secondary school the current system iluonge nang'o CBC ok en gima nyocha Ruto emokelo Ruto inherited CBC omiyo samidwa go Ruto gi wach CBC to chaki mislead jopiny ting'amo somo maber mar adek wach mar social health insurance fund adwa na penjo to duoko wach aparo ni pok osomo social health insurance fund minimum thura michulo sani social health insurance fund rubenen 100 to mano wachulo mare NHIF ne pesa di ne 100 an gima wacho en niya ni transition mare an pok awuoye kata awuoye ni samo wuok NHIF ni kwadhi e shift shan aduki samo wuok NHIF kwadhi e sha shift ni diere ka mane mawuoye pok awuoye kata sha shift ma diere ndiye madwa ni wuoye berne kata rajni pok adwaro ni Otieno kwongo onyis jopiny advantages ma shift nigo transition ne nitie mar higa achiel mane ji move from NHIF to shift problem ma wan go kaka jo-Kenya ritoga up to the last minute kokiwinjo kwa wachako timo ang'o wachako go koko sani as we talk eche moko Otieno poko enroll min gi e shift seche moko en owuon pok enroll kata nyathine e shift kiny koko odhi e osiptal to bro wacho nothing has happened a lot mosebedo adjusted and transition is going on and gima nyanyiso jothurwa ni waonge kod any other medical fund policy mar sirkand Ruto and building the bottom kadhi malo and that is why idwaro ni wantie gimiluongo ni primary health care king'iyo NHIF dispensaries no could be included. Health centers no could be included. Mane Otieno mane level 2, level 3. So gimati more en nisani in the shift kawabro move in shift waduto. Tibro mango ni something like ambulance. Ki udo kata accident salga ki terminal ambulance no kibed charged. Obedo free.
stabilization kapok ibedo moved inyalo kata bedo ni gi flying doctors ting'e ni ok inyal bedo flown kapok ibedo ang'owa stabilized. Pesa mar stabilization at that level bro bedo no ok timi nadi ok ibed charge. Ka in gi ituo malaria or bed ni gine testing mar malaria en free, yath malaria en free. Wabro kelo chenro mar SHA bang'e sani wawuoyo mane wach mar jalup jatend piny Kenya ka. Wawacho ni Ruto fail. Atemo wacho ni gik ma Ruto timo are very positive. To wang'iuru kik waketha ne gimoro amora mobiro wawacho ni gino rach. Nwach wa protect time ibono anka jolamo odonje shifte okuche odonje shifte Mombasa odonje shifte wan chien. To gik mabro biro kaka yien mabro dhi osuptal bro mana dhi kalure gi numbers ma watimo nadi omiyo an gima wacho Otieno ni kamarach to rach okonya wacho ni ber lakini wabede positive matin kik wabed ni wa oppose everything nyaka gik ma ng'ato timo waduoge mbaka mwagoyo ni sani number one tarik 30 dwe mar 6 igani Ruto noluongo joint media interview video nika ng'ata kos check Ruto 1 trillion Ruto nowacho gi dhoge ni adhi kawo hola mar 1 trillion nikech reject finance bill okane mawacho ene mawacho embo yiego ni dwaro bilion 700 to nikech finance bill olwaro medo bilion 300 nadhi mano namba 2 anadwa niya samido gol budget nyanya moni mamoni king'io budget ndigi miluongo niya appropriations act appropriations act ni ndiko kuma serikal dhi gole pesa tax revenue gi loans and grants. Adwa nyiso siepna ma Charles odhi ong'iye appropriations act ma 2024 ma Court of Appeal no wito oko ni pesa mane Ruto keto ni jo Kenya dhi kawo kaka gowi ne 300 billion oyie no wuon gi sani ni gisekawo 700 billion to gimomiyo iwacho ni Kenya ka chik wacho mano Public Finance Management Act section 15 wacho ni mondo ikaw hola e nying jo Kenya nyaki inyama nakawe mar timo project makama onyiswa maler niya ni gowi mono akaw ma 700 billion ni en project mane ma ofund mane gima nawacho ni shida nitie to wach mawacho mar ariyo mar ni jowa mondo dhi register shift ano ka wuoye shift gi sharp buka discuss details mar gino an nawacho mana niya in terms of priority gimonego bed ni ng'iyo mokwongo kapok wawacho wach Gachagua ni en ni to jok mane tuo mosebedo katiyo gi NHIF gi kendo chudo margi en up to date jogi samwa timo transition ni wanyalo rito gi nade mondo wane ni thieth ma gisebedo ka giyudo ok lali to mano gima Mheshimiwa Charles okdwa wacho to an kendo agone mos sani obiro ka ng'ama ochung' ne duond serikal wuoyo mana mare en ratiro mare mar biro wacho kaka Ruto tiyo maber an gima nyiso japiny ni ka Ruto tiyo maber dhiuru kode mbele anaonge tabu to lakini jok ma wuoyo go jok ma interact godo wacho ni Willis serikal ni economic policy mare en mar lit emowinjo pile kendo giwacho gi chir ni sani wachopo kuma lit mowinjo kawuono ng'eny malo lit mano winjo nyoro to kendo lit madhi winjo kiny chal mang'eny malo lit mano winjo kawuono koro magi gima onego bed ni sama government communications head wuoyo mae kuma onego bed ni wuoyo joma piny maywak gi kiko wuoyo kata Safina campaign bro biro mabro timo campaign mar Safina to ana wacho ni sama adhi timo campaign ne ji 2027 ko luong elections kapok ochopo kanyo ok adwa yudo ka ji osetho nikech nok ginyalo yudo thieth e osuptande to kata gima wacho ni SHA gi SHIF en siling 300 minimum penjiri ni minimum ni package mane minyalo yudo nikech package makano nyisi ni ati dental familia achiel dental imiyo siling 2,000 maen mar nyiewo mswak gi Colgate mbaka mar SHA bro luonge jotelo gi Patrick Amoth gir mondo bi lakini Charles Owino adani udong mane mbaka mwagoyo kawuono ni bedo ni jalup jatend piny Kenya owuok wachno nyalo ketho winjruok mar Kenya Kwanza gi jo Mount Kenya luore ni ng'ama owuok en Mount Kenya kose en individual ka en individual en gi support marom nade because jalup ker mokwongo en ng'ama nobedo e parliament tam achiel kende kasto ka tam ne mar ariyo
to bedo jalup bro luwore to jothurgi dhi kawe nade. Jothurgi dhi kawe maber to to ker dhi yiero odhi yiero kendo ng'ama kuro koso bro yiero ng'at mowuok kamoro nwach siasa mar ukabila gi numbers to pod en important. To koyiero ng'ama kuno ng'ano bro bedo gi influence machal nade e sirkal to ng'ama owuok ni obro bedo gi influence machal nade. Omiyo mago te pod gin political dynamics ma will depend on kaka piny odhi. To maduong' ahinya bro bedo en kaka itiyo. Kibedo gi misinformation kaina ma wadwa temo chuno go jopiny, a lot of misinformation which inyiso ng'ato gima ler but koro because of interest mare mar bedo jo opposition mar temo mondo hape mondo bede sirkal mabiro. An gima wacho ni ka gimoro rach to rach but kik misinform japiny mondo tim the right thing. Thurwa kata mana sama ji dhi nyiewo fertilizer siling 2,500 ka jomoko wacho ni en kite. Yes, inya nwang'o kata na ba aseyudo bag ma en kidi. Are you getting me? But basically gima aseyudo out of maybe the 200 bags ma aseng'iewo nyaka ne achak, only one emana nongo man gi problem. Ok inyal tamo ji dhi utimo mano ni en kidi. Ok inyal tamo ji dhi manyo. Ok inyal bedo negative about health program. Nwach ipingo the process. But gima yiego and there must be appropriate transition. You work from one system to another system. That one I agree. But nyaka watem kabisa mondo kik wabed gi misinformation ne jopiny. Gik ma positive nyaka wakaw kata mana wan kaka oganda. Ka gimoro biro e sirkal, kana kobedo ok wahero sirkandno, to ka gimoro biro maber e sirkandno, nyaka wakaw gi maber. Okay. Omiyo siasa ma got ma Kenya bro luwore gi weche mang'eny. Bro luwore ni ng'ano mobiro no dibed no ber moloyo ng'ama owuok or ng'ama owuok no chal nade. Okay. Yes. Okil, nitie joma wacho ni ma endi chakruok manyien. King'iyo gik mono miyo gol jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e od bura ma National Assembly kata pa bunge. Giwacho ni en tarubin ma koket kuom jatelo moro amora mantie sani to dhi ot. Imino ni ma chakruok manyien koso ma to mana pek mar jalup jatend piny Kenya kende. Adwa wacho ni gima James ne wacho ni aura for aura. Wakaw Rigathi Gachagua waket ka, wakaw William Ruto. Poka chope kata wabunge, wachagi William Ruto. Iwacho ni Gachagua nikech owacho weche mag Mount Kenya watu wa Murima en shareholders. En onga marach. Wadhi wang'ie Ruto kwache to ng'ie parastatals mo appoint heads, CEOs mag parastatals. King'io numbers mag parastatals mag Kenya ka. Gi CEOs mag gi. Titim percentage votes percentage mag jo population mag Kalenjin. Ibo yudo ni top leadership ma Kenya ka is parastatals. Ruto miyo jogi mang'eny malo jomoko. Makido ng'ini wach ni en wach tribe. Iyo Gachagua wacho ni Murima. En owacho chagi dhoge. Sama gigo sesa manono thurgi mondo lombo go jogi go. Ruto to kawo kalam to miyo jogi tich. Parastatal heads mage mosemiyo joluo. Ok chop kata ji 5 gisani. Wadhi e gimi wacho ni ati Gachagua yudo mwandu mang'eny e gini mosebedo gi. Machopo na kalibu bilion 5. Ruto nigi lope monyiewo piny Taraganya. En gi lo Transmara monyiewo manamba lo moro Taita Taveta. Entiere gi lo Nanyuki ka Nanyuki Nairobi ka monyiewo sama osebedo rais. Pesa manonyiewo go lope golo kanye. Mwandu ma Ruto oserode sirikand gi chakro bed rais gi mwandu ma Gachagua oseloso chakro bed jalup rais. Ruto oseyudo mwandu mang'eny malo Gachagua. Kendo gike dhi maber koka pesa koni. To ananeno ni samowere Gachagua ni to mae ni kora wuoyo ne oganda luo. Ana onge shida gi jaluo moro amora mantie ka Ruto. Gidhi adhi mbele kode onge tabu. Ana kwa gima ni nyise uru mondo miyo jaluo deputy mare kata running mate mare. An sama ng'eny jo Mount Kenya osewere gi Ruto ni. Gidhi bedo gi paro margi. Nito wadhi manyo gini nade. Formation mage mwadhi bet godo. Partners mage monya wuotho godo. Ma ineno ni winjruok gi Mount Kenya dhi kethore. Macha to sekethore, okane dhi kethore. Macha to sekethore. Gech ng'ata achiel. Macha okethore mokwongo tarik 25 dwe mar auchiel. Kane Gen Z odhi bowang'o parliament. Sirikand ni wacho ni oserumo gi jopiny. Kendo en ja Mount Kenya, en karo bed jaluo, obed kata mana Mluya, ne gisewere gi sirikand ni. Ma kata kade bed ni Mount Kenya nigi mor gi sirikand ni. Sama ni riembo Gachagua tich,
wajumbe ma Mount Kenya nodagi dhi public participation gi giwegi mano dhi jika MP matetu cha jika MP ma moruok Nyeri ka bende mama moruok Maragwa ka jok mano dhi piny owacho ni wanto wawinjo jo piny ok udwa Ruto. In fact jogi ne wacho ni kufa dereva kufa makanga kufa Kamagera en wajumbe MPs mage passenger Mount Kenya gi Ruto sewere. Koro wan kaka oganda luo wapenjre niya sirikal biro manyien wan kanye wadhi go kwandwa nade baba dhi chungo to dhi EU. Okay. To sama baba onge ni no dhi EU no onge ni to ng'amo nyalo deputize ana asayo jok mantie UDA jo mantie Karuto gi ni nyiseuru ni mondo ebo miu running mate majalu kaka Charles Oromo go ma wuda lego mathiri ng'enye an bende sama makra gi Wanjigi ni ema no wando gi Wanjigi kwa team tribal politics onongi economic liberation an be amak nukoni ching ma ji dhi debe joluo bedo ni irreducible minimum marwa matin mogik wantie gi Willis Otieno ka Wanjigi koni wan gi Waongo Karuto koni koro wada pimo gi policy ng'awa man gi economic policy maber manyalo ko uchumi mar piny ni to dhi time nang'o ok moro mar baro wach ni ati mama mboga 10 billion boda 50 billion nyiswa kidhi time kuma pesa ni dhi wuoki koro ka ng'ato pod dwaro timo analysis mar siasa based on tribe to joluo bedo kuma wacho niya wan e gimiluongo ni win onge lal ka joko yudo wan gi wuoyi mar bo tiro agenda marwa e sirikal saman ba yude kana ng'ena madhi yude gini ocho mater gisafina gisafina nani meli ni asale ngodo piny ngima to meli ni ji tadonje mang'eny ji mawacho ni meli ni kwang'e economic policies mage gi ideas manyaloko sirikal kata dak mar japiny in terms of opportunities ka gidwa time sawa koro mawa wango Charles koro wacho nyaka yie ni mondi mi duok wach matin oluwo ng'ane Wanjigi ng'ama nigi mwandu motimore marach ni kata polis manya ni to ene ode to kinyal yude wana pogwa magi wewe mwandu kwa Kenya ani maworo ergi bobi Okil riambo ni Karuto ni kilota veta to en gina nyuki to en gi Masai Mara ni mago yakanyocho ng'iewo no ko ng'iewo gi kata ken deputy president oka kwano manonyeo ken deputy president magato koro ng'eny kata by the moro mapoka wacho ntie moro kendo na iwacha kae maduong' malich manage gore 5000 acres oriwinjo to ot mosiep ni ogero malich ma police ok nya yude to ko wacho no and I just wish you the best of luck kiyudo sirkal ok ni wan jo matanga but kiyudo sirkal to we support government mari because wadwaro ni sama ng'ato yudo sirkal to support government mondo ka sirkal moro chieng' moro kendo chak iwene ng'ato inwang'o ka sirkand no odongre maber makare motegno to wan kaka luo na nyisi ndalo biro ka ne jakom biro biro e UDA directly or indirectly ona jaka nyiso mando ni wacha die na jaka nyiso ni siasa pod en tribal sama jo Mount Kenya wacho ni gin jo Mount Kenya Embu Meru kia Jogema wabende wan Nailoti omi Okil wan wa support Ruto based ni en Nailot wadwa kendo history ma Kenya kanyiso wan nyaka ne wachak historia ma Kenya 1952 ne wabedo gi emergency ma jaluo ja Kenya mano somo tij Okil kaka in mano somo na London mane nigi certificate manyalo practice e Commonwealth then man argues kode kende mane Okil mar Okuyu mano yalo gi during Mau nyaka didan Kimathi giri iwinjo ka wachopo 1960 sama koro wach ni dwa miwa telo jo British oyie no dingo bed president joluo no bedo patriotic magi wacho na pana wakel Jomo bang kachopo 66 gibalo dinga ne ga ideologies ma communism Agnes Kode kochako tho 67 Boya mane chief unionist mabende emano ya lift nitie barua moro mazakilet ga kama ng'ane Jomo ndiko ne Boya kaene jela ni mondo Boya okony nyithi chief Mahuhu mane ore wuon Mama Ngina mondo tergi America and kane chopo kata mana 2002 kendo Raila gini ochako keto Kibaki
but Okuyu pok ogono kura. Okuyu mineno mowuotho pok nogone luo kura nyaka nene. Ma ok ine ka en bedo chakruok. Ok gigonwa. Ginyalo nyuomo wanyalo nyuomo gi, wanyalo timo ohala kodgi to kura to podi matin. Okay. So, amende kata koyudo deputy president en mobro bedo impeach daga pok otieko wige adek. Agoro tiek wachno sama ma wango go. En ni kane chopo 2007. Jolango is the first community manogonwa kura 100%. Omiyo ananya koni kuno to beda ok wanya keto tongwa e basket adiwa. Chiel jowa moko bedo Safina, jowa moko madwa bete DP obede DP. Okay. But mane essence mar multiple democracy. But at the end of the day, kakaluo. Nyaka wari remember ni kama ng'at mora mora nitie. Nyaka wari remember community marwa. Okay, no kabila. Okay. But charity begins where? At home. Omiyo anka omini ni oyudo. Kaka bibedo which quote mar dhire. But gimo kabiye no tim. Ni mondo wadar kama wantiere ni nwadhi manyo sirkal moro manyien to already wane sirkal. Okay. Mae mwabro deal go mane akwayod gi. Mano kata embo yiego wach mogik dakika. Wach mogik mondo wacho niya. Number 1 sama wacho no Okuyu pogo ne Raila kura. King'iyo kura ma higa mokalo 2022. Ng'ama nogo ne Raila kura mang'eny mogik ne Jaluo. Number 2 ne Okuyu. Karibu 850,000 votes. Mano ne jo Okuyu manogo ne Raila kura. Then number mano wacho kende niya. King'iyo sirkal ma Kenya ka chakre 1963 ma wacho no. Onge chieng' ma Jaluo osegabede sirkal ka partner mare ok en Okuyu. Jomo Jaramogi. Tu kaso Jalango donjo ne Ruto na bin. Do tiek Jalango donjo to Moyo do otiyo gi Jakikuyu. Kaso wachopo tuotu. Sirkal en mara Raila Kibaki. E modhi nyaka 28. Uhuru no donjo kae Jalango Jakikuyu. 2018 Raila Moso gi Kibaki gi Uhuru. Obedo Jaluo Jakikuyu. Kata kane nan chik kamano. Sani Jaluo ni oko. Onge chieng' ma Jaluo osegabede sirkal ma Kenya ka. Ma partner mare ok en Okuyu. Koro an gima wacho katieko niya. Wang'iuru interest manyagolowa e chuodho mwantie sani ni. Point 0 to point B. Okay. To kata ken ni ati bedo gi Jakikuyu no mondo wariyo nikech en sasa en interest. Okay. Kasa ma gin gi low interest margi no. Wan bende to ka wach kina wacho niya. An ok wacho ni ji to bioluwa. Joma do bete UDA ka Charles obeda beda. Joma do bete ODM bende obeda beda. An kom makwayo ng'ama na piem go na wacho ni en Gachagua. Maja setikrago. Gikel na machielo. No Charles Owino jatend dag tudruok mar serikal kata NCC mar National Communication Center to Willis Otieno gi Okil kendo en jalup jatend Safina Party. Mane kama we chenro mar buch jopinyro kama ne nyako mkete Ramogi TV ka an kaka pile nyinga Trevor Obija jandingo panga janyakachi dendo nombija taya nyakuwar guok kocha pesa. Unindo maber jakama.